Lipodno kawadhi nyime ni bura mar winjo kwayo mar golo e apisi commissioners ang'wen mag IEBC odonjo odiochieng' mar ariyo kawuono kendo kelo e giko thuolo mar winjo kwayo. Juma manyien koro dhi bedo thuolo mar commissioners ang'wen go chopo e nyim komiti mar od bura mar chike kendo duoko penjo. Kuom thuolo mar ariyo jo od bura mag Azimio kod ok ne ochopo e bura makamano. Kristo Wino osebedo kaluonwa bura no kendo losonwa report machal kama. Let's move on to odiochieng' mar ariyo mar winjo bura mar golo e apisi commissioners ang'wen mag IEBC, Cherera kod kweth mare odhi nyime kod yudo seyo e wi chung' margi e kinde yiero mokalo. Okil Kamaloka Geoffrey Lang'at ne onyiso komiti mar JLAC ni commissioners ang'wen go ne oyie mar loko ombulu mar tend piny, gino ma inyalo pimo kod temo loko dwaro mag jogo ombulu. The revelation handed out by the chairperson of the commission that the 4 commissioners were agreeable to moderation of the result proposed and pushed by the 2 group of visitors is clearly showing a nexus between the Cherera media presser and the KICC media presser. Lang'at odhi nyime kod wacho ni Cherera kod kweth mare ne ogolo paro machal kod mago mag Azimio e wi duoko mar yiero mar tend piny, gino ma owacho ni en ranyisi makende ne gitiyo kanyakla. If it swims like a duck, walks like a duck, quacks like a duck, is probably a duck. And we saw that at the moment the 4 commissioners that I've cited were reading their statements, it could not take more than 5 minutes. It was actually systematically, even the TVs were sharing the screen to show the commissioners reading their statements, the KICC presser by the Azimio group. It was a well-coordinated move. Cherera kod kweth mare bende osoko wangi kuom koso ng'eyo chike mag yiero ma pacho kae. To the extent that inevitably you will find that the 4 commissioners reckoned that the 50% plus 1 constitutional threshold or legitimacy test should be used, you must reach the inevitable conclusion that they had inability to successfully administer an electoral process that was subject of their conduct. Lang'at otieko bura mare ka onyiso komiti mar JLAC ni commissioners ang'wen go dakwe mondo ta IEBC bang' kwedo ombulu mane otako duol onogo. The structure and composition of the commission will be dented if left to the 4 commissioners. Indeed, it's unimaginable how the commission will be run by renegade commissioners who took side with the petitioners in the 2022 Supreme Court petition. How will the 4 commissioners work with the Secretariat, which they could not agree on tallied and verified results, appointed a law firm to represent the commission in court, and many other issues which are in public domain? Okil Kamaloka Jerry owuor ema oloro thuolo mar winjo bura mar diro ko Cherera 4 kama onyiso JLAC ni Irene Masit okoromo bedo commissioner mar IEBC kalore ne olaro kom od bura ma Elgeyo Marakwet e yiero mar 2017 kod otiko mar Jubilee. Article 88(2) subparagraph A1 of the Constitution expressly prohibits a person from being appointed as a commissioner of the IEBC if that person has contested for an election within a period preceding 5 years from the date of appointment. Her appointment was subject to litigation. Bura makamano odhi nyime kata odoko ni okinde mag Cherera 4 kod jood bura mag Azimio okoyuoro e romo makawuono bende. We cannot have persons who have violated the Constitution being in office because of duties expediency. That is not what Kenyans aspired to do in 2010 when I was in Form 1 by passing this Constitution. Bura makamano dhi nyime chieng' wuok tich kod chieng' tich ariyo juma manyien ka thuolo makamano en mar Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi mar duoko penjo. Bang' komiti mar JLAC winjo buche duto mag thich oko commissioners ang'wen mag IEBC, Nyong'ong koro dhi ng'iyo karomo mar County Hall juma manyien mar neno ka Cherera kod kweth mare dhi yuoro mar duoko penjo nyim komiti mar JLAC bang' okinde mag-gi wuok e romo makamano odiochieng' manyoro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.